Ah, we wawinj ane gimomiyo Odeyo Widi nyiero nikech iloso to awinjo ka Odeyo Widi nyiero. Odeyo Widi ang'o Of mamori course e kata kinde ma Oyugis Nduku ne polis nyalo loso? timo macha nikech Oyugis ne onge joma ne go polis gi kidi ka. Meru ne onge joma go polis gi kidi. Eh, Meru ne onge jogo. Ok inyal wacho situation ma Meru gi kani ne chalre. Ne ok gichalre. Ok inyal kawo example moro kumoro mantie kwe tikelo ka ni ng'ama ne ni Nairobi ka mane ineno ka ng'ato lawo alawa polis 100 meters mojuki mogwe manyumre mtaro katikone ya ni polis ema nokelo oketho kwe. Ng'ato kawo akawa kidi to lawo go polis nyaka i gari madonji to pod i gari kumodonje nogoye gi kidi ni to mane wacho nokelo kwe. To polis to Idwaro ni kik bura loyi e gimoro amora matimore. Adwa ni mondo anyisi osiepna. Problems manie Kenya ka to ng'eny kendo ok gichakore gi Ruto. To kendo gin mag jo Kenya te. To ng'anyo to ok mag jo Kenya te. Kinyalo biro ka iwacho kama TV ma joma noneno TV nyoro nenie ni jong'anyo noluoro bypass. To wacho kama nwaneno ka ng'anyo ogudore ne en Thika Road kadonjo e town. Ne en Kiambu Road kadonjo e town. Donge ing'e ni iwuondo jopiny to gineni nikech ne gin kanyo. Ing'eyo problem ma wan go gi te, gibed kia budget, gibed kia corruption, they must be documented. E sirikende mokalo ne waneno corruption mobedo documented momi nying, Anglo Leasing, Golden Bag, momi nying. Sani pok wabedo gi problem moro mar corruption achiel maduong' mwang'eyo momi kata nying. To un usiko ni nitie corruption koro joma dhi e ndara go nyaka wa join gi. Wan ema wadwa kedo ne pinyni nyaka ng'aw kaka oganda Luo. Kata sama waonge problem. Ndalo moro ne nyithindo moko tho ni Kianjokoma Brothers. Polis onego ariyo te. Macha ne lit malo kata mar ojwang'. Nyithindi ariyo machuo maluwore. Ne ok aneno gik maneno kawuono gi. Ndalo moro jo sirikal okawo akawa mtoka to oriembe kind Luo mane oa Kibera madonjo e town gi Kenyatta Avenue. Ne ok aneno gima aneno ni. Joluo nokedo ka ni Isaac Hassan nyaka dhi mo ji otho e ndara. Ne ok aneno gima aneno ni. Ne ogo picha ka polis nyono wi jaluo monindo e ndara gi but. Ne ok aneno gima anene ni. Sama ne Luo ng'anyo nomar Raila mondo odhi oyaw sava mondo koyud noloyo to kete president. Ne ok aneno team moa Kiambu gi Thika Road kabiro konyowa ng'anyo. To sani to koro jaluo moro to galore ni gini marwa gini mar jo Kenya. In i ja Kenya malo jogi. In Kenya osekonyi gang'o higni gi te. Gima samoro oganda na lit nago ni kendo support gi dongruok. Support ok gimiyi kaluwore gi dongruok mikelo. Gidwa miyi kaluwore gi mirima mimiyogi. Gidwa miyi kaluwore gi hera. Ting'e ni nitie gik moko adek mamiyo gwenyo paro. Mokwongo en hera momiyo niluongo ni hera mudho. Ng'ama hera odonjo kuome ahinya pache koro wilore. Ng'ama mirima odonjo kuome ahinya pache koro wilore. Ng'ama sigu odonjo kuome ahinya pache koro wilore. To magi e gik ma josiasa uso ne jopiny. Kidwa ni pachi owilre, timanyo ng'at maduong' man gi teko mang'eny, tiloki jasike. To an maloki jasikeni, an ema bedo mesia ni madwa sevi koa kuome. Koro pachi owilore mok ipar, koro iko mane Ruto nyaka dhi makata guok ema kawo. En nyaka odhi nikech pachi osewilore, oseusi ni hate, oseusi ni sigu, oseusi ni mirima. Emomiyo nyaka watang' kaka oganda. Ka ok watang' to wabiro donjo e thagruok mok wabi wuoke. Piny ikawo gi mwandu mathoth. Nitie oganda moro mosechoko mwandu mathoth Kenya ka gijok ni giloso go ng'anyo gikawo piny. To ka chieng' moro gisekawo, onge kaka ibiro gologi nikech ok ibi yudo Raila Odinga moro e piny Luo man gi mwandu to nigi teko to nigi chir. Ngoche ma wan go gi te mineno gi momak lwetgi gi eka oyiergi ema wabiro dong' e piny Luo ka tibiro nyonwa katinga. Wasebedo e tend jogi. Kenyatta otiyowa, Kibaki otiyowa, Uhuru notiyowa. Onge ng'ama osetimonwa maber kaka oganda Luo malo President William Samoei Arap Ruto. Onge. Kikone jogi nokwanni to koro giwuoyo in generalities kaka awinjo ka nyako cha wuoyo ni ogo. Ng'ama ogo to ok owachi. Excessive use of force ng'ama use to ok owachi nikech ong'eyo ni ok onyal wacho ni police to oneno ka police emigoyo. Koro gibomo wach. Wachomuru chuny wach tir to wanyiso oganda wa Luo wach madieri kendo mowinjore kata wadong' e kendwa. Nikech adieri ok tow kidong' e kendi to chieng' moro nogoyi ngero ni gigi ng'ane nowacho. Maka maka paro no. Omiyo gimoro nyaka wach ka kapok adhi. Ipenja kapok imiyo ng'ato ni to maka maka paro Okay. no gi kanyo ing'isa ni wadhi e yweyo. Okay. Aya penji kanyo ne dwaro margi ne giter kanye.